Gore mago maroka ko jiw mondo mi chiw arita makare ne muya mar oksigen kaka achiel kuom yore mag geng'o masira ma kinde ka kinde. Koloso e kinde romo mar chiwo puonj ne jochiw thieth mag counties mag Nakuru, Baringo, Elgeyo Marakwet, Kericho kod Narok, Director mar weche thieth e county ma Baringo Joseph Kang'or owacho ni medruok mar kwan jotuo matiyo kod muya mar oksigen e kuonde thieth chuno ni nyaka chiw arita makare kendo rang chal mar apeyni duto mar geng'o muoch mar muya no. Jatend kar thieth mar Nakuru Teaching and Referral Hospital Dr. James Waweru olero ni giserwako e buk cases mang'eny mag muya mar oksigen muoch e kuonde thieth, chal molero ni inyalo mana geng' ka jochiw thieth oluwo makare chike matayo arita mar muya no. Because the demand for oxygen is ever increasing. All our patients, everyone in this country should be able to access oxygen. Initially, we depended on oxygen concentrators, which are giving us very minimal oxygen. Now we improved to the cylinders, but it's not sustainable. We have had one incident where there was a fire outbreak, courtesy of mishandling of the oxygen. And I think that makes this training very, very important and very, very timely, because we are always having turnover of staff, and some people may not appreciate the seriousness that oxygen poses in terms of safety. We've had incidences in the past where people treat oxygen like anything else, like their LPG, but we are here to say it's not LPG, it's a non-flammable gas, but it can also assist in combustion. So our training today is to ensure that people are equipped. Kwa the county ma Migori en rowere mag ODM mawuok e sub county ma Uriri okono jokanyo mag ODM